Wamasoma vitu huko. Rawere mawuok e konde duto e kaunti ma Migori kautenore kod chenro mag dongruoge mag geto rowere mong'ere kaka National Youth Opportunities Towards Advancement Nyota dhi nyime e kar tiegruok mar jopuonj ma Migori. Chenro ni mag geto tiego rawere e yore mag nueng'o otelie kod jagoro e migawo mar arita oganda Social Protection Joseph Mutari kod jagoro mongirore e migawo mochung'ne rito mwandu mag piny owacho ma ong'ere kaka Assets Recovery Wagunda Odede. Watudore kod jafwambo marwa ma Migori George Juma omiwa mar mondo mi onyiswa kaka weche chalo gi e kindeni. George Juma, iriyo nade ka intiere kaunti ma Migori kinyalo mana nyisowa matut kotudore kod romono maro mar Nyota madhi mbele e kaunti ma Migori. Juma. Erokamano awinji makare ka bende kinyalo ng'iyo toka kanyo mane kama bende chenro mar tiego rawere to ahinya chenro no mar Nyota nyaka sani koro dhi nyime kama bende chenro no mageto thoth rawere go ma onge tich moro amora ma kindigni 15 nyaka 34 ka bende mae biri kidma bende king'iyo piny Kenya nitie nok mar tije kuom yudhe maromo 35 e piny Kenya mangima maromo 67 kuomgi onge kod tije.